inyalo tieke yo machalo nade? Agwero kamano Joyce, adwa bedo machuok kabisa. Adwa na wach ni mokwongo mibadhi kwa chako range maber ahinya, ok en gima chakore malo ka mibadhi ochakore piny. Ningeche jasomo moro no wacho ni tabia kata mana kit ng'ato onyalo somo, kendo seche moko bende onyalo we moko some, seche moko onyalo chako duogo some, luwore kaka obedo reinforced. Koro ni kata kwa ng'iyo dala, ranga mose e gwenge wa yudo ka nyathi seche moko ng'ato dwa ore, to ise ni tima gini iri, ang' na mi siling 20. Mani ng'eni mibadhi timre nade? Ochakore. Gini mondo mi bigole wi ng'ate ni iri, bedo matek. Emino ni seche gis kata ka kuri dok dala, seche moko kata ka idok dala kaka in, ti wuothe kor gweng'u, ti kori wach ni kori eduogo buore, ti winjo ka kori wach ni iwewa nang'o, dake wa gi lokruok. Magi gik mowacho ni magi gik ni mibadhi. Koro mondo mi igol gini te. Akene dholo nyalo chanda, but nitie kizungu wacho ni odwaro sensitization and awareness ma ok chakre kuom japiny, ma chalo gimino ni civic education michiwe sikunde gi kuonde tiegruok duto te kaka wanyalo kedo kod mibadhi. To jotelo be mwayiero, rais ok nyal gore gi mibadhi manyal. Ningech ere kaka odhi gore gi mibadhi monyal, to joma timo mibadhi gi eki e joma noketi ang'owa e telo. Kendo gine magi kogecho donge nwa mi cham mari wabotimre nade? Wacham marwa. Cartels opong'o piny. Koro gima wadwa watim en niya, mana kaka 2024 finance bill nowuok ne oko cha. Gima nanyalo hamasisha rowere matindo ni kapod mibadhi dwa dhi mbele, to kwase identify ni ng'ane makethonwa, gibe wadhi ne dhi e ng'anyo mamuol. Tigolo gelo ofise go komok ni wariti ni kot bro timre nade? Ningech kot kata kirango EACC, kata kiranga DPP, kata kirango mochune weche mag kedo kod mibadhi kod ratiro, giduto otwe gi rambum. Obro wacho no kao kendo dhigo mbele, to kochopo mbele kacha chande to wacho ni ano gi order from above osetimre nade? Osebiro. Ok anya dhi mbele gi wach ni iwe kamano. Koro gimodwa no watim sani eri ni wadwa ni mondo mwang'e ni ka ng'ato dwa dhi mbele gi mibadhi, to katibu yienwa mar gole ang'owa e office citizen arrest wagoli kod yie kod timre nade kod idagi. Ka sirikal biro neno mano, taparo sani kata kaka ne gibedo gi buok 2024 chande e kaka gibiro bedo gi buok kaka gidhi tiyo gi mwanduwa. Erokamano. Kwa dhi weche mamoko e dakika matin